kanyo wacho ni weche thoth bende ka amor sama nochako nong'awe kama chielo joneno wa nigi ote mopogore opogore ka wacho ni uchako ka wasigu sani amor kiwacho ni osiepi ero Ambrose bende nitiere kar ka pod wadhi nyime mana gi twak. En In wuon. gimachielo mida medo sani kapok wakawo duond jatend piny Kenya William Ruto. Erokamano. Aparo ni weche miwinji wacho ma jogi wacho kia mafuta, oduma, all this gin weche mabeyo. To we sirikal obulie ng'or. Dweche 2 ok en yawa kata kidhako Ambrose, mateko. Ruto ni ne nitie government. Japuonj Ruto ni ne en deputy government. En government onge Onego gima time timore thuolo government. maromo nade? Saa, iwinja. Dweche 2 tin koso Dweche ng'eny? 2 tin yawa. Kata PSS Dweche nyoro- 5. PSS nyore kobedo confirmed 2 months ago. PSS nyore kotimo gimiluongo ni romo mag gi chata gi. Kata kibed dhako malelo manade, we dichuo cham misara dwe achiel ikone nyaj Kwani cham misara ikende ni. bila To mshahara. maru mar go Ikende koko to maonge in mshahara. e sirikal to Ikende- kia ang'o omiyo gik miwacho rallies gi buogo investors, rallies gi tamo joma loso sanduge gang'o gi gino milose chapat gi sufrieche ok dhi nikech babu biro kuro ma buru dum mage mowacho niya weye jogo bul ng'ur ine kaka gitiyo ang'eyo ni wan to wan jo mega rallies onge ng'ama ne ong'e go rally e Kenya kamalo baba onge emomiyo jo babu siko mana ni kipingo luongi rally nikech gin giwe ni piny ing'ado gi rally apenjo mwalimu kani to Magoha be noluongo rally moro ma koro wapake lit malich omiyo an yie ni gik mowacho giwach lakini we sirikal Magoha ne ok en opposition leader. obed obul ng'or osiepa miwinjo ba we yie an awuon ok awacho ni we Raila ok awacho na awacho ni niya in bende gintie gimiluongo ni self determination wadwaro jatelo machielo ma bende nyalo gine ma ka Ruto wuok to kawo mar babani mar babani to pok ogoye lamo dibich Aya. kata ka ng'owa onge wadwari chung'i bi bed Apani, president Cleopas, hata Ka nitiere thuolo.